mokwongo yena wacho ni by June 2026 ka ok waloko chik to CDF thaw a natural death. Get pronouncements mag court gi are never done in vain. Koro wabiro temo mwanyalo mondo wa safeguard pesa ma japiny. Public participation not him kendo mana kako sido wache not him most of the places not him negen halls mag CDF. Inyalo paro ka wagolo Gachagua to Gachagua e counties 47 court no wacho ni mano ok qualitative. Udok piny to sub county a constituency level ema gige mag Gachagua ki wuotho constituencies mang'eny wach Gachagua cha no nyaka koro wadhi mane halls mag constituency mondo mi wachok paro mar ji. Kanyo wach wa CDF already one ga president mano bedo set gi court and ngeni court is an ne waneno ni kiwaruk ni wadhi e county to no se so to waikore mar tere referendum waikore en mani samanyo wakale cha nyo waonge IBC. IBC to koro nitie sani ma kodhi ochuno ni nyaka koro CDF the referendum wadhi tere to dhi duogo ka 100% turnout and 100% vote mar yes e wach CDF ibiro neno waikore jomoko dhi tiyo kode kaka campaign tool kaka ne wacho cha ma licha ahinya already Jakom osewachonwa prime minister ni ka gini okwo los wachne maler tidhi ti kode e campaign to dhi kelo achiedh nade machala de kutiko de kuom ranyisi idhi ti kode mondo mi ogo jod bura igo kode senate kosirango kode kaka governors to kepis. Aparo ni gimaduong' ni devolution onego bed strengthened. Gima paro mwagwenyore en ni to pod gima mono Ruto golo another percentage is 85% kadhi counties onge nikech kata mana constitution mawango ondike ni at least 15% oko wacho ni en 15% minimum to joge gin wakoche gin 15 ema giliere mimi to bende ok en 15 maiga no giluongo ni last audited account iwinjo pare ni joma yudo pesa sani imiyo gi pesa maigni auchiel general public igni auchiel mokalo e pesa mimiyo inyalo pane Ruto dong gadi Nairobi en auditor kose en un wajumbe ok ngero wuok ir auditor kai to chako biro e bunge mondo mi jok mane gi questions manyo korado gi jo auditors ka koro kel mondo wane omiyo en problem malicha ahinya the backlog koro samoro biro tiko le ka campaign tool but kapok ochopo kanyo wanyalo dhi referendum mabe mana campaign mondo wang'e ane to jopiny to wacho nango kanyo honorable Mbadi osomo budget onge tax manyien ma Mbadi oketo kata chiel emo miyo nyo Gen Z gi koro ling'io wang'eya taxes to nyo onge ma Mbadi omedo omiyo wacho ni gini dikelo new taxes onge to mano usemedo mafuta ni mheshimiwa mafuta to ingeni kontie gimoni fuel levy and many other things. A levy is not a tax. Okay, mano. Koro mano to is a separate thing. Mopogore gimanyo wadwaro. And you know, ntie bende players mang'eny e weche mag oil. War manitiere between Israel gi Gaza, jo Iran benie ket meyo transportation of oil very expensive. So that cost must be borne by the end user. Even koro kenyal blame Wandai kati blame Ruto kati blame Putin gilange mathago ji e piny ni mondo mi gik moko nego gi odhi piyo jo university pesa to nitie jo second year third year fourth year manyo already rito pesa koro nyo kwanyal rito gene mwameoge kodhi ochopo Januar sama koro kiny waketo application mag gi jo colleges pesa mar somo omiyo Januari jowa madhi donjo manyien September udhi bedo kod pesa but ka wi upoko wil nyaka gi apply loan mwaluongo ni High Education Loans Board
kaachiel kod scholarship ma sirkal kelo. Koro wiu kik wil mar timo mano. Kech kuseyudo loan, tidhi yudo ka pesa modong' nikech uketu e band mopogore opogore, band 1 to 5. Ka ruoth okonyi donje band 1, to onge gimidhi chulo. Kedhi e band 2, modong' no wadhi rakore kodi all the way to all the 5 bands. Koro mano kik wiu wil mar apply scholarship to gi apply loan. Nyaidho bridge, Nyaidho nitiere diriyo. Nitie Nyaidho bridge moluwo Awasi Katito Road, ma en jo Ken Hadhi loso ne bridge manyasani